Enotieno ma tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 machiegni chenro mar Oimore ka Mashujade mabende ne odhialo dichieng' ma kawuono mar 60 pacho kane obagi kaunti no ma Kericho. Kabende wach mabende oselurore kata mabende ne koro omuonyo chenro mar Mashujaa ma higani en chenro mar thieth mogonyore mana UHC. Kama bende koro piny owacho singo jo Kenya ni gibiro gonyore mana UHC. Kama bende koro piny owacho singo jo Kenya ni gibiro yudo thieth kamoro amora ma gintiere e nengo mogonyore kaluwore ni en kadi manyien. Joma nong'iyo ni luonge ni NEF sani koro aparo ni wadhi luonge ni SHIF kaluwore ni nyaka nyinge oloki, chudo mare olokore ka maneno ni thieth nyaka e kuonde duto samoro od thieth onge. Kopogore koda mano bende piny owacho biro konyo e chulo nyamrero ka bende gikonyore koda tend counties. Bende gima jatend piny owacho ni onge jal moro amora ma bende biro riembi e od thieth ni ok onyal chulo kaluwore ni chenro manyien mar thieth nieri biro nyaka konyo e weche mag tuoche makoch kaka kansa, tuoche ma bende samoro ka omena matara. Ramogi geno mar jopiny ni ma en chenro mabiro chopo kare. Magi emoko weche ma omiyo pek. Hakuna Mkenya atafukuzwa hospitalini kwa sababu ya mambo ya malipo tena. Jatend piny William Ruto yango ni chenro mag thieth e ute thieth mag level 1 nyaka 3 dhi bedo nono maonge chudo ne jopiny. Nimepoteza sister yangu. Alikuwa anasomea TTI. Wede kod osiepe ogotache kar thieth ma Kericho County Referral rango chal johera gi mane oyudo masira e lap ma Kericho Green. Allow me to celebrate Kibrut Chumo, the first Kenyan to win an Olympic medal. Jo Kenya maromo 157 osidhi kendo yangi kaka thuondie nyasi ma kawuono mar Mashujaa. Machiegni kendo nyako Ramogi inyalo tudori kodwa e namba wa mar ote machua karie deka uchiel nono waidore mbui mar Facebook achiel kachiel Ramogi TV bende yudwa kanyo e YouTube Ramogi TV wantiere Twitter kachiel kod Instagram. Nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Elizabeth Otieno. Odiochieng' mane ochakore mar Mor County ma Kericho nolokre mar kuyo tok tho ji ang'wen kaluwore kod jopiny luar kuom jowetegi oko mar lap ma Kericho Green Stadium kama ne taye nyasi ma higani mar Mashujaa. Piny owacho kokalo e migawo mar arita ogolo ote mar kuyo ne joma owito ngimagi e masirano kendo kwa jopiny mondo obed gi horuok e sama ginono masirano. Jailieta nigi mathoth. Ilikuwa furaha kwetu lakini saa hii imekuwa kilio. Ma ekaka weche chalo tok masira masa ochiko okinyi tok miyo mane loso chai sufriache olwar e mach gino manobwogo jopiny ni obila okiro iro malungo wang'. Kuom mano jopiny mane nie rangach mar si nochako ringo kagilwar kendo ginyonore. Wote wakaanguka chini. Wenye walikuwa nyuma wakapitia juu. Sawa wakakanyaka wenye wako mbele. Wakakanyaga wote. Sawa wenye wako kawai sasa ni wenye walikuwa nyuma. Sawa wenye walikufa ndio wenye walikuwa mbele. Mimi nataka kutoroka kukimbia. Niliona simu hapo, niliingia na watu wengi sana. Hata mzee tulikuwa na yeye, sikuona mali alienda. Na vile sasa tuliingia kwa simu, iko watu walikuja kufanya nini? Kusaidia sisi, kutoa sisi huko kwa hiyo simu. Weche nomedo kethore ka obila mag majoni nochopo mar temo kweyo jopiny kendo duoko weche makare. Moko kuomgi bende noyangi noyudo hinyruok. Maaskari alikataa kufunga mlango. Alafu sasa watu wafanya nini? Alianza sasa kukanyakana. Na vile sasa maaskari alianza kupika watu. Mimi nataka kutoroka kukimbia. Niliona simu hapo, niliingia na watu wengi sana.
Hata mzee tulikuwa na yeye sikuona mali alienda. Jogo mane rito donjo e alap no hinyore kendo oring kodgi e kar thieth ma Kericho County Referral. Kae wede kod osiepe ochopo mar ng'eyo chal joheragi. Ji ang'wen oyangi ni owito ngimagi kama moko 13 medo yudo thieth ewi hinyruok mopogore magiyudo. Pius Kipkoech Rono ywago nyamin mane giwuok godo e ot mar dhi e nyasi to koro wito ngimane e masira makawuono. Nimepoteza sister yangu. Alikuwa anasomea TTI Eldoret. Tulikuwa tunatarajia tuende graduation hivi karibuni, aliniambia. Na asubuhi ya leo tulikuwa tunakuja na yeye. Lakini saa hii sister yangu pole. Esama morgi ilo okwako ipap ma Kericho Green Stadium. Jodak mamoko go tach e kar thiethni kagirango chal wedegi kama moko to koro chuno ochak loso chenro mag iko ka jopiny dwaro mondo oloso kenge mag tayo jopiny e nyasi machalo kod mae. Tunaomba msaada kwa sababu hatukupangia hii kazi ya kivo, lakini tulistoka tu ikifanyika kabla. So kama kuna msaada yeyote utusaidie ili tufanyie sherehe ya mwisho ya funeral. Hata kuna stamp day watu wanafinyana, uwezi jua unafanya nini, unakuwa confused, your mind cannot work because you are not reasoning now. So ile kitu ambayo ningependa next time tuwe na mipango, mtu akikuja stadium yoyote ama pale yote ambao kuna tamasha, lazima tupange foleni na tupatie watu vile wanaingia mikakati ya kuingia, kwa sababu gate ni moja. If gate is one, we cannot manage to contain over 10,000 people so that we can move. Jaileta, Ramogi TV. Kabodo antire nyasi mar mashujaa ne jatend piny William Ruto gololere wi kaka chenro mar thieth mogonyore biro tiyo kowacho ni onge jakenya moro amora mibiro riembi ma ok othiedhi e ute thieth mapacho kam. Ruto mane loso e lap ma Kericho Green Stadium e nyasi mar mashujaa owacho ni e bwo chenro ni thieth e ute thieth mag level 1, 2 kod 3 biro bedo nono ne jokenya duto. Ruto bende olero ni chenro maduong' mar thieth biro taa kod nyamrerwa masani piny owacho osechiwo negi mwandu mabiro konyogi e tijno. E nyasi mar ariyo mar mashujaa e bwo tend William Ruto, nyasi mane obagi e lap ma Kericho Green Stadium kaunti ma Kericho, chuny wach ne lorore chenro manyien mar thieth mogonyore, mano Universal Health Coverage. Ka jatend piny wacho ni en chenro mabiro neno ne jokenya duto oyudo thieth mogonyore ma ok odewo kama gintiere kata yuto margi. Ruto nokawo thuolo ni mar lero kaka chenro ni biro tiyo ka jokenya idwaro mondo mi obed koda kad mar okumba makende mar thieth. Kila Mkenya atakuwa na Social Insurance Fund card. Na wewe utaenda hospitali na utatumia hiyo card, either umejilipia mwenyewe ama umelipiwa na serikali, ili uweze kupata matibabu katika level 4, level 5 and level 6. En chenro mabiro kwako nyaka tuoche makoch kaachiel koda tuoche kata masiche mawuok apoya. That card will make sure that if the limit is reached, then the chronic and illness fund will kick in and every Kenyan will be attended to. Hakuna Mkenya atafukuzwa hospitalini kwa sababu ya mambo ya malipo tena. E bwo chenro manyien ne piny owacho ojiwo kendo siro nyamreche mar neno ni thieth ochopo ne ji duto. The work of the promoters will include basic preventive and promotive health, health education, basic first aid for the treatment of minor injuries and ailments at household level, and referral for facility-based healthcare. Each community health promoter is allocated 100 homes within their neighborhoods, and this will happen countrywide. Kaka yo mar kedo gi mibadhi e ute thieth, jo Kenya ibiro nywaki e tayo chenro mag ute thieth mantiere machiegni kodgi. Pesa ya facility yenu haitapelekwa katika facility ingine na haitapelekwa kufanya kazi ingine yoyote. Itatumika katika hiyo facility yenu. Ili pesa ambayo imewekwa katika budget
ya facility yenu ya nyumbani, nyinyi wenyewe kama wananchi mkisimamia, na wauguzi, na tumesema ya kwamba wenyewe kama wananchi mkisimamia na wauguzi, kiwango hiyo wahusishwe, na development partners pia watakuwa pale, na hata watu wa civil society wakuwe pale, ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna wizi tena ya madawa katika mahospitali zetu, katika dispensaries zetu, na katika health centers zetu. Maneno ni chenro ni ochopo kare, Jatend Piny William Ruto nyogo koke e chike ang'wen mabiro tayo chenro manyien mar thiethni. Jatend Piny William Ruto kuom thuolo machielo golo sim mager ne jogo mosebedo ka kwalo pes jopiny kowacho ni odhi kedo kodgi radar. Ruto mane chiwo twak e kinde dhialo nyasi mar 60 mar Mashujaa e lap ma Kericho Green Stadium e kaunti ma Kericho singo mar rito osuru ma jopiny golo, maneno ni oti kodgi maber e bero ngima jopiny. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa twak mar Ruto e nyasi mar Mashujaa ma higani. E nyasi mar dhialo higni 60 mag Mashujaa e kaunti ma Kericho, Jatend Piny Dr. William Ruto e okang' machielo osiemo joma osebedo kan kod riyo mar kwalo omenda mag jopiny ni gibiro neno makolwer ka ok gilokore. Na tayari nimetangaza katika taifa letu la Kenya, na mtaona mambo hivi karibuni, ya kwamba wale wote wanahusika na kuiba pesa ya Wakenya, na mambo ya ufisadi, na mambo ya ukora, mambo yao ni matatu. Ruto osingo marito osuru mag jopiny ka olero ni onge ng'ata ng'ata ma ibiro miyo thuolo e sirikal mamalo kata mano mag counties mar tiyo arietha kod osuru ma jopiny ochwero ne luya, ka onyiso oganda jo Kenya mondo oikore mar neno kaka odhi kedo kod jomibadhi e ndalo mabiro. Nitahakikisha ya kwamba pesa zenu munazolipa kwa ushuru, kwa jasho lenu, pesa zenu ambazo tunakusanya katika counties zetu kwa levies, kwa taxes na kwa njia zingine zote, pesa zenu zitatumika kwa njia inayofaa, haitafujwa, haitaibiwa, wafisadi hawatanyemelea. Ewi chenro mag piny owacho mar bero ngima oganda, Ruto osungo chenro mar miyo jopur mbolea e nengo moyweyo, gino ma owacho ni dhi miyo jo Kenya keyo mabup e giko higani. We are looking forward to a bountiful 44 million bags from the long rain season and 61 million bags overall for both seasons, marking an impressive increase of over 40% in relation to last year. Kaka yo mar neno ni piny Kenya obedo kod chiemo moromo, Ruto olando ni piny owacho osechwalo mbolea ma nengone ogonyore e gwenge duto mapidho cham mag higa, kendo kwayo jopur mapok ondikore mar yudo mbolea e nengo mogonyore mondo otim kamano. Fertilizer support for the short range crop is now available at National Cereals and Produce Board depots for regions that planned in this season, including central Kenya, eastern and western parts of the country. I urge all unregistered farmers to use this opportunity to register so that they can benefit from the support of fertilizer for all their crops. Jatend piny bende opako chenro manyien mar siro kuonde tiegruok e weche mag omenda, chenro ma owacho ni dhi konyo mbalariany mag piny owacho manyocha gope opong'o korgi. Through this model, we have raised the funding per student by 40%, and we have now eliminated the tragic situation of many of our universities that were steeped in huge debts because of underfunding that had become the norm. Kaka ranyisi mar riwo ogendini duto mapacho kae, Ruto olero ni odhi tiyo ne jo Kenya duto maonge ng'iyo kuonde magiwuokie. Hakuna Mkenya atabaguliwa na serikali ya Kenya kwa misingi ya kabila, dini ama siasa. Sisi ni ndugu moja wa taifa moja,
with a common destiny as a people of Kenya. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Thuondi mosekonyo e kedo ne piny Kenya e bero sectors mopogore odhial kawuone nyasi mar 60 mar mashujaa obagi e lap Makericho Green Stadium e county Makericho. Jatend piny Kenya William Ruto puoyogi kuom tich maber magitimo kendo miyogi mich. To gin thuondi mage? Joyce Oduor nigi ler mathoth. E nyasi mar 60 mar Mashujaa Day mobagi e county Makericho, thuondi 157 mawakeni kaachiel kod machuo owuok ka buonjo tok jatend piny William Ruto puoyogi kuom tich maber magisebedo ka gitimo e bero sectors mopogore opogore e pacho ka. Our heroes today are on the farms, the markets, in factories, in offices, in construction sites, and in many other places. Our heroes are using their creativity to create content and shape culture. They are playing on fields, running on tracks, and working across many other fields. Thuondigo oyudo thuolo makende mar jako lwet jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare Makericho kama orwako negi midila manyiso kito simbo momigi odiochieng' makawuono. Jen Ndega manigi ng'ol omiyo simbo mar bedo jal mokwongo manigi ng'ol mar yudo simbo mar First Africa Para Games e tuke mag tennis mahigani manotugi e boma ma Accra e piny Ghana. He played a key role in the preparation. Moko kuom jogo mawuok e counties magwa makaluo mane odhialo odiochieng' makawuono gin Oigo Paul Aluocha gi Oyuka Phoebe Ambiyo mawuok e county ma Kisumu kuom kedo ne piny Kenya e kind joma moko. E sekta mar somo, Jo-Kenya 20 oyudo puoch moriwo Dr. Kelly Jack Olucha, Osoro Mark Mose mawuok e county ma Homa Bay kod Dr. George Omondi Oluoch mar county ma Siaya kuom tich makare magisebedo ka gitimo mar timo nonro mag somo kod siro motegno sekta mar somo e pachoka. Fredo Nyango Sungu mane en jalup county commissioner ma Kisumu ni e kin Jo-Kenya 6 ma odhial e wi tayo chenro mag piny owacho e yo makare kod kedo gi kuo mar dhok e gwenge mag Fort Tenant mantiere e tong county ma Kisumu kod Kericho. E kidienje mamoko mane odhial e Jo-Kenya, Jairo John mawuok Siaya odhial kuom siro kod tego ohelni matindo, Otieno Morris Achola kuom kedo ne ratich oganda, ka e sekta mar tuke, Kennedy Ochieng ma Migori, Kennedy Ondegi Ondiek mawuok Homa Bay, Joseph Oduol Angara mawuok Kisumu, Dorothy Omondi ma Migori, Dalmas Otieno Ochieng ma Siaya, kod Peter Omende Onyango ma Homa Bay opuo kuom ting'o malo nying Kenya e weche mag tuke e kin joma moko. Ruto bende otiyo kod thuolono e dhialo mosenindo Jaduong' Samuel Kipchimchim, jaohala mane kokale ohala mare Jo-Kenya mathoth noyudo tich. A class 3 dropout, he pulled himself up through sheer determination to set up the Kipchimchim group of companies whose interests span various industries and employ thousands of Kenyans. Before his untimely death recently, he was working on West Valley Sugar Company that began milling operations last week. Fare thee well, Mzee Samuel Kipsoi Ngatich Chepsetion. Kikundi cha kwanza Puoch gi pak ne thuondi duto makonyo e bero piny Kenya. Joyce Oduor, Ramogi TV. Nyasi mar mashujaa ne opong' kod nyadhi ka oganda ne opong'o paw tuke Makericho Green Stadium okinyi mang'ich kendo moko kuomgi omuomo obila mochwo donjo gi agoko. E kindeno nyamero bende ochwe ochamo momayanga mar tiyo ne japiny. Walter Nyambaga ne ni e nyasino kendo miyo mathoth e chal mar mashujaa. Pinyiruka moko kuom jodak e kaunti ma Kericho nindo bedo e kendo seche mag 12 lap mar tuke ma Kericho Green Stadium opong' thich manyamin do. Obila kata kamano ne oneno oganda tiyo kod agoko mar donjo nyasi to ne neno liga machiel. Jotelo jodito kod welo maideo e otiyo kod rangach mar adek ka gimolo ka gilweso wuoth ka kucho dugla e kendo walo kode nyowuoyo. Sa 3:15 jatend piny William Ruto bende ochopo. Ruto ng'aw lwete ne jopiny maneni kod riyo mar mose
kendo inyalo weyo ni ji te buonjo ka ging'iro lekegi. Ruto luoro pap kod nyamburko mare, rowere mor kendo kochopo kuom nyamrerwa to gidhulore kod era mogundho. Jamadar Francis Ogola teno jatend piny William Ruto magar mar duong' kendo ben ywak. Kapok odeko, jalweny man kod ligangla manyalo hinyo ng'ato, seso mar lwandho thuolo kendo ginyono kod William Ruto kirango parade ma jolweny othale motuo matimata ko bandarare. Jolweny chako pangore kendo tielo ting'ore kor lwasi inch 1.5 kendo dhanjo lo kata odoko ne piny ng'ich kamano. Sasa igwaride la vikundi. Sarut gore kabato thal kendo onge mbalo wang' ne mano en kwero kata mana guonyruok e parade. E guogi ma umgi leny, e chweto iugi kaging'wecho kendo ipangogi kagichito umgi. Kutufungulia onyesho hili la ndege Mheshimiwa Rais ni ndege zinazotumika kwa mafunzo ya kiwango cha juu. E nyisruok mag ndeke chakore ka pilot mar ndeke jolweny, warrant officer mokwongo dunyore kod ndeke lweny kokete loka tako kendo ume chuobor polo kamachielo to muomore karandier kendo ng'wasauka kolokore nyadidek mane nyiso ikruok mar rakruok kod jonjore madendhedhre kinyo piny Kenya. Ndege mogik mar iro to kod manyiso nyasi mar Masuja kalo kani kod bendera mafuayo e kor boche mokwe kanyo ka nyathi. Kaka nyasi medo dhi nyime, jodongo kod rowere chako miel kaka miel mar adojo, rowere bende gikone kolo sitael moro mopondo mag nyasi. Welo kod jodito mane salulo chwoyo koda ka jatend piny ne owalo koti kendo gijuso mayore kaka yango Masuja. Konyasi mar ariyo e tielo mar ariyo e piny owacho mar Kenya Kwanza, singo makende en ni nyasi ma omi pek mag piny owacho gi pod biro dhi nyime e lore counties 47 pacho kaendi. Oganda nyiso lony kachiel kod miyungo margi mongirore e tielo mopogore opogore. Walter Nyambaga, Ramogi TV. La partuke mar Green Stadium, Kericho County. Erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom lipot majaber nadiera kowuok kuom lipodo to wang'eyo kata obedo ni kwachopo e lap to ne en chenro mano ni obedo makare. Kaw kamano nyaka Ramogi wakaw yo mokwongo e chenro mar Oimore waduogi weche mamoko. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Unga nyororo kwa ugali moto keto kwa masonko basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sio raha An Bahati neging'ia ka mtoto wa mama tinde giluonga mtoto wa Kavagara. En mogo mayom rachar dum mamit to yudre kamora mora kwa raha familia atiogi raha premium. Wekelea na shabiki kaende. Mimi naitwa Joseph Safari Dipo toka Embakasi Kayole, na nilisikia hii mchezo ya Kaende Jackpot kwa Musi FM. Nilipata game 11 out of 13. Hii pesa ukipigiwa simu ambapo umeshinda nusu milioni, ulikuwa wapi? Nilikuwa Kayole, nilikuwa kwa nyumba. Kapigia mashabiki wangu simu. Nikawaambia waangalie hii message kama ni ya ukweli juu nimeambiwa mimi ndio mshindi. Juu nilikuwa naona ni kama Conman. Nikaona hapana, wakaniambia hii message ni ya ukweli. Project yangu ya kwanza ni kupeleka watoto kwa shule, niwalipie school fees. Pesa yenye tabaki nitaweka biashara.
Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. New Stay Soft Adric Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Adric Concentrate. Also available in convenient sachets. Hii pesa unapanga kufanyia nini? Kununua kang'ombe, kambuzi na kulipia mtoto pishi. Ni pesa ngapi unaona hizo ziko hapo, Anthony? 100k. You are our 22nd winner of 100,000 shillings on Jipange na View sasa. Machiegni kiro nyako Ramogi kawadhi nyime ni gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o kwa sirikal mondo yara paya ma Kisumu kochomo Busia kaka yorno mar keto tudruok e yor ohala kod wuoth mar nam obed mayot e kind Kenya kod pinje Afrika ma ugwe ma owacho kalore kod yepo mar meli mar MV Uhuru 2 mondo chak tich ka achiel kuom chenro mag dongruoge mopogore kowuok kuom port ma Kisumu. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Elap Majomo Kenyatta Sports Complex e County ma Kisumu. Nyasi mar Mashujaa nodhi nyime mana kaka e counties mamoko. E sama nyasi maduong' to ne obagi elap ma Kericho. Thank you, sir. Oganda ne molo karomgi kendo tuke mamoro kod lombo jopiny ne otugi ka imiyo pek weche thieth. Etwa gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o odiochieng' ma kawuono okwayo sirikal mondo yara paya ma Kisumu Busia mar bero tudruok e kind Kenya kod pinje Afrika ma ugwe e yor ohala kod wuodhe mag nam kokalo kuom meli mar MV Uhuru 2 manyocha jatend piny William Ruto oyawe limbe mare ma Nyanza. The port will not serve its purpose as a gateway to East Africa's community countries if the infrastructure feeding it is not improved. I wish, therefore, to make the following appeal to the national government. 1, make the Kisumu-Busia road a dual carriageway. This road is currently very narrow, yet it carries a lot of traffic, some of which are destined to the port or taking goods from the port. It is the gateway to Busia and to Uganda, Rwanda, Burundi, and the Democratic Republic of Kenya. With the road expanded, we shall have 2 gateways to the East African community, the Kisumu port and Busia one-stop border post. Nyong'o bende otielo ni ka piny owacho oketo omenda moromo mar neno ni ochop gach reru kata SGR e kaunti ma Kisumu to walo e port ma Kisumu biro dhi malo. Gavana Nyong'o kane medo loso okoni kata bero ni gisetemo keto ikruok ne Nino makagi kacha to mano okoromo. Okwayo sirikal mondo nywak gi lwedo ahinya to eneno ni gedo mayaw makorusoin otieki mondo jodak ma pisi kodaro oyud fuongruok. We have put in place mitigating measures to help reduce the impact of the heavy rains. But like Oliver Twist, I will continue to ask the government for more because the needs are many. The building of the Korusoin multipurpose dam will help control the waters in the river Nyando. And therefore, during heavy rains, we shall not have people moving from their homes to other places. Na pia tunawahimiza wakazi wa Sondu, upande wa Kisumu na upande wa Kericho, waweze kuishi kwa amani. Wameishi pamoja kwa muda mrefu. They know each other. They have now become in-laws and good neighbors. Pia tumeweka usalama wa kutosha. Tumeweka askari wa kutosha kule Sondu
ili kuweza kuzuia yasitokee maafa kama yale yametokea muda miezi mchache iliyopita. Nyasi mar masuja makawuono ne omi pek weche thieth kanyamreche ne odhial kaka thundi manoni weche thieth ochopo ne jopiny nyaka e dhoutgi gino makoro kelo yot kendo mano omiyo piny owacho yango mar medo chudo maggi gino mabende nyamreche norwako kod mor ahinya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kawuok Kisumu wadhi e kaunti ma Migori kama nyasi mar mashujaa e kaunti no ne en nyasi mokwongo ma gavana Ochila Yako nochopi nyaka ne yiere higa achiel mokalo. Nyamrero e kaunti ma Migori ne odhial e nyasi ni. Juma nigi mathoth. E nyasi ni mar odiechieng'no mar thuondi kata mashujaa mane obaga lapno ma Migori ne ochope kod kwan oganda mathoth ka ipimo kod nyasi machal kod mae e kinde mokalo. En nyasi no mar piny owacho mokwongo ma gavana ma Migori Ochila Yako ne ochopo nyaka ne yiere kaka gavana e higa achiel mokalo. County Commissioner e kaunti ma Migori David Gitonga ne otelo nyasi ni mabende nyamrerwa e kaunti ma Migori maromo 2,861 ne odhial. Kwado waweyo raia machien ng'ewa kucho dikoro tuoche wuok mang'eny ma dikoro konygi. Koro sani to kako gidhialo waneno kwa dhi konyogi maber. Gimosejiwa en awuon chunya gi parona na yie maketo kuom tich mana atiyono nikech kana achake to koro naneno ka oberna be okadwa we nikech aseng'iyo kode. Migori County, we have started our public health care networks. It is this network that is part of the linkage with the community health promoters that will ensure that we have access to universal health care. En odiechieng' ma nyamrerwa e kaunti ni wacho ni onyiso wuoth manyien e tiji kaka nyamrerwa e cholo thieth e kor gwenge. Midhiero ma wakale sana nyocha wan gi pek nikech samoro yudo ka ng'ato tuo kata ka kochopo hospital onge, samoro osiptende be nitiere mabor lakini sani osiptende osodo kodwa machiegni. Koro kuom mano ne wakwayo mana ka yedhe nyalo bedo osiptende to midhiero ma wakale mang'eny ahinya dhi bedo maonge. Nachako nyamrerwa gi joka Health Bamako Initiative 1994. Tasetiyo katiya maonge gimoro. Nyamrero wacho ni gisebedo ka gikale midhiero mathoth kata kamano geno koro nitiere. Kamogike ni ma waluongo ni sa Nyasaye. Wawacho ni sa Nyasaye is the best. Koro wawacho ni wamor kabisa kuom dhial modhial wagoni to promote communities e weche mag thieth kendo gimiyo wa gik maroteke mapimo kit tuo moro amora. Macha ne wan kama tek nikech itiyo to gimoro be onge to be ji koro ng'eyi ma sama tin iluongi sama tin ipenji wacho gimoro amora miyudo to onge. Yani koro ji to kesa ni kora konya na aseyie ni anyalo konyo ji bende oseng'eya. Gavana ma Migori Ochila Yako e kinde twak mare ne owacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori oikore mar bero wechego mag thieth e kor gwenge. Both the national and the county government are committed to ensuring all of us universally, irrespective of who you are, but what is important, you are a human being, including foreigners. Even the foreigners who are here in Migori County are entitled to health services. So Nyamrero osepuo kuom konyo e chwalo wechego mag thieth e kor gwenge e kaunti ma Migori kata ben yande gisebedo ka gitiyo e lwasi mokber. Juma, Ramogi TV, Migori. Nyasi mar prauchiel mar mashujaa day bende obagi obagi counties mopogore ka gimedo jiwo dhialo nyamreche mabende higni kata higani omipek kokalo chenro mar UHC. Andrew Ndego manyenwa kaka nyasino obedo e moko kuom counties mapachoka. Jopinye counties ma opogore ne oyudo thuolo mar dhialo nyasi mar prauchiel mar odiechieng' mashujaa e counties magi. Nyasi manotelia gi governors mag counties go. Governor ma county ma Kakamega Fernandes Baraza odhialo jochwal thieth mag kor gweng' maromo 4,000 e kinde nyasi makama ka uchiwo twak mare. Barasa osingo mar biro keto siniani e bero weche mag thieth e kor gwenge. Ka okalo e chenro mar universal health care, Barasa osingo mar chwalo masinde mag thieth ka achiel gi uniforms ne jochwal thieth 400 e wards 6 mayudore yod bura ma Lugari. Ojiwo joma mine mayach mondo ne odhi e klinik e kinde ma owinjore. It is now my singular duty
to officially launch these kits to our CHPs to facilitate what they are doing in terms of primary health care. And as the government of Kakamega County and the national government, we are going to ensure that the welfare of our CHPs has been given priority. Jalup Governor Hayub Savula korka kore osiro chenro mar chwalo thiethe kor gwenge mageto e kind udi 50 nyaka 100 ka jaod bura malugari na Bina Bwera orwako chenro ni mauluo ni pok mag omenda dhi neno ni chenro ni ochopo kare. E gwenge mag Narok, chenro ne obage ya lapskund primar mar Emurua Dikir. Governor Patrick Olentutu yango ni maromo kits 1,630 to koda boro mag thieth oseketi mar bero chenro mag thieth michwale kor gwenge. Lipot ma osir lwedo gi jachunge od bura ma county no Rebecca Tonkei. For the very first time in Narok County, these dedicated CAPS will be entitled to a monthly stipend of 5,000 each as a motivational gesture for their invaluable contribution to the community. Kamisena ma county Manarok Isaac Masinde ogolo siem mager ne achudhe ma osebedo kanya wach kuo jamni e gwengego ni koro serikal biro rakore kodgi kendo kawnegi okang' mowinjore. Kendo dwaro mar timo twake weche kelo kwe bende omi peke kinde nyasini ka jaod bura ma Emurua Dikir John Ngeno ochiwo poch ne piny owacho kuom puodho chenro mar chulo jodak mane oriemb oko e kar bunge ma Masai Mau e higa mar 2018. Tunajua ya kwamba ilikuwa imetangazwa kwamba watu watoke Mau, na wenyewe watu walitolewa Mau, na tulikuwa tumelia, lakini ilipojulikana kwamba hizo mashamba hazikuwa zinastahili watu waishi huko, serikali iliyopita wakatoa watu kwa unyama, na jana rais mwenyewe alitoa pesa na hiyo watu wamepewa pesa na wanaenda kununua mashamba zao mahali wanataka Kenya hii. Na hiyo lazima tushukuru rais. Mambo ya kuiba ng'ombe ni ya samani sana. Hiyo ni mambo ambayo iliisha kitambo. Kwa hivyo kama wewe unaiba ng'ombe, ujue mambo yako ni mawili tu. Uache kuiba ng'ombe ama tukusaidie kukupeleka kwa jela. E county Makirinyaga, twak mane omipek gi kamisena mar county no na Yoma Tobiko en mano mar jiwo oganda mondo beda kicha gi wach koth mar El Nino makide kelo achiedh nade ne oganda e ongalo mamalo, kendo ne ni ting' duto mar rakore gi koth El Nino okobol ne serikal kende. Ambiwa El Nino inakuja, ningependa kusema tu tuwe waangalifu. Kwa sababu unajua mvua hatuwezi kujipimia. Inaweza kuja kidogo kidogo mpaka inakuwa excess. Watoto ndio hao wanaenda shule wachanga, hujui kama mito itakuwa imefurika ama pengine umeishi pengine mahali ya chini, natakana maybe utorokee kwa mlima kidogo. Lazima tuwe waangalifu, tujichunge. Kwa sababu hata wakisema ati serikali wanapanga walete mikakati ya kusaidia wananchi, hiyo mafuriko ikija saa nyingine ni ngumu kidogo. Korka kore, Governor Matana River Godhana Dhadho Gadaye otiyo gi thuolo no mar kwedo weche mag pogruok mag dhoudi e gwengego, kendo jiwo dwaro mar tiye twech achiel e kind oganda go mar chopo lek mag dongruoge. Hii mambo yenu ya makabila ya madogo sijui nini isizuie cluster program. It is the solution to your problems. It is not a problem by itself. It is the solution. So kaeni chini mkubaliane, tuhame twende pale tutafute vile tumetafuta kwa wengine ili cluster isimame, watu waende, alafu baadaye hata hapa tena Adho amesema anataka madogo iwe municipality. Sasa municipality tutaijenga huko ndani ya Muto. Andrew Ondego, Ramogi TV. Erokamano nya Andrew wadhi nyaka kaunti ma Mombasa kama nyasi mar Mashujaa ne obedo mang'ich kaluwore gi koth mapek mane ochwe gino mane mono oganda mathoth chope alap mama mangina kama ne obagie nyasino. Jotelo mane oyuore nyasino mane otelne kod Gavana Abdulsamad Sharif Nasir ne oseo okang' mar piny owacho dwaro keto wath ma Mombasa e lwet ji giwegi. Ne bende gikoni gichung' gi jowetegi ma Palestine masani goyo lweny gi jo-Israel.
We are not emotionally dead, we are not blind, and we are not deaf. Don't plan for us without us. Kwa hivyo wakati watu wanazungumza, na unajua kuna haya mambo mengine ni lazima tuweke wazi. Kuna wale wenye kusema privatization, wengine wanasema ni concession. Concession ni kupeana kitu. Kuprivatize unasema kwa unakiuza. Kuconcede ni kuconcession, ni kupeana kwa muda wa miaka 40. Ndio maana hata hizi title deed kuna freehold na leasehold. Tunasikia Dubai Ports anakuja kuchukua hii port katika concession. Tunaomba rais wetu wa taifa mpe green space aweze kuanza kujenga pale infrastructure yake, aweze kuinvest pale, kisha sisi tutasema tumeletewa matunda investors. Lakini sehemu ambayo iko established, sehemu ambayo tayari iko na infrastructure, tunakuomba rais kwa heshima na taadhima usiweze kuitoa. Ni masikitiko kwamba wakati sisi hapa Kenya twasherehekea Mashujaa Day, ndugu zetu kule Palestini wanaendelea kupigwa na kuuawa kiholela. Na naona ndugu yetu Abdusamad hapa amevaa kashda ile ya marehemu Yasir Arafat. Tuko pamoja katika kusimama na Palestini wakati huu mgumu, wakati mataifa yote makubwa yanapeleka silaha Israeli ili kuua Palestina. Nyasi mar Mashujaa mane obagi boma ma Oyugis ne ochungu kuom kinde tok jaod bura makasipul Ong'ondo Were wuok weyo nyasi kadhi nyime kowacho ni piny owacho onyisi achai. Were mane twak machuok kapok owuok e nyasi no owacho ni ne osemi josiasa sieme wi goyo siasa e nyasi makamago to chalo kagima odew jomoko. Jalup County Commissioner ma Oyugis osetim jaod bura no kokwayo mondo bed gi horuok mondo nyakwe kod achiel e kind jopiny. Without politics, all civil servants are not there. That's why every 5 years we carry election. All budgets, including even salaries, lazima ipitishwe bunge. All members of parliament are politicians, and therefore there is no any other civil servant or wananchi who can do without politicians. I want to give a reminder. Kenya iko na mawe tatu. I would have loved that, you know, just as a sign of, you know, is it good faith and, you know, a sense of patriotism. How I would have loved that they sat at least to get to, you know, listen to the, you know, His Excellency the President's speech. And I think Mheshimiwa Were, by the way, is my personal friend. I think this may not be, you know, a very appropriate opportunity, but I'll go out of my way to reach him out. It isn't a very good, you know, show, if you ask me. Weche mamoko ni County Commissioner Masiaji Mjoka olando mondo lor kuonde duto mag kunyo mula kaluwore kod koth mar El Nino manyalo kelo masira. Mjoka onyiso jokuny mula mondo kaw wach negi kata wach ne kod pek mowinjore ni mar kodhno nyalo kelo negi masira marach. Kamano bende onyiso jogo modak kuonde ma oula mapek molie mondo dar chon kapok koth omedore. We must address emerging challenges such as climate change that threatens to erode development gains, and we must put in place mitigation and adaptation measures to counter the challenge of climate change. I'm giving a direction, I'm providing leadership, and I'm saying we stop mining, gold mining during this El Nino rain season until the rains subside, so that we don't have gold mine collapsing and our people dying inside the mines. Nobody is hungry, so you'll not say we will be losing our livelihoods. No. We have enough food in the county, and the fact that you stop mine temporarily as wait for the rains to subside does not mean you are going to die, because we have enough food.
And on that account, I'm directing the members of the county security team and sub-county security team to enforce that directive. I would rather deal with issues of leaders complaining than deal with dead people. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Masaya Akiba ni sasa. Save using your Equity mobile app or Equity online. Save for your short-term goals or long-term goals. Be it school fees or to start a biashara, to buy a house or a car, save for a plot or equipment, or even a wedding or a vacation. Save using your Equity mobile app or Equity online and start your journey to realize your goals. Kusave ni rahisi na Equity. Karibu member. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Ngima ma ichiko gi gik ma ji ohero, jolupgi kod uma ma ji yudo e mbui. Kokidwar pichana chwan kedhi. Rom gi miyo moro ma chunye chandore nikech uma, to olokore misumba e mbui. Jogo kia, gik ma pusga, jogo kia nan ka mama di mama. To nyare oting'o ting' mapek nikech gik mane otimore chon. Mama na en socialite. E piny ma pach ji ni e mbui seche te. Tabed maber ago i picha. Adwa posti ka uono. Be miyo ni biro fwenyo nengo mar ngima madier kapok sa odeko ahinya. Biro fula nikech anima. Scholarship mo ueno. Ngama nami. Koken ma fans magana. Ne sigand miyo gi nyare manyagore kod ngima ka gidwaro hera kod ng'eyo. Ne sulwe e Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Joyce amekam kuchukua cheki yake. Hiyo ni donga ngapi unaona iko hapo hivyo Joyce? 1,500. How does it feel to be this rich at this point in time in the economy? Good. Ungependa kuambia nini watu nyumbani? Wa dial *487*3#. Nilicheza mara 3 na nimewin.
Machiegni kendo e weche mag tuke nyasi mar mashujaa mane obagi kaunti ma Kericho, jatend piny William Ruto notiso alap ma Kericho ma osebed ka iluongo ni Kericho Green Stadium kendo koro ibiro luonge ni Kiprugut Chumo Stadium. Kiprugut Chumo ne en ja-Afrika mokwongo yudo midila mar bronze e ng'weye mag Olympics mita 800 mane obagi e piny mar Tokyo higa mar 1964. Chumo nong'ielo rengo dwe mar 11 higa mokalo bang' ting'o nying Kenya e ng'weye madongo. Alap ma koro ibiro tisi ni Kiprugut Chumo osebed ka itimo ne gedo manyien ka en alap ma osebed ka itiyogo gi klab mar Zoo Kericho e tuke mag adhula. Alapno biro ting'o johera maromo 12,000 ka gedo mare pod biro dhi nyime bang' nyasi mane obag kawuono. Allow me to celebrate Kiprugut Chumo, the first Kenyan to win an Olympic medal, the first to win an Olympic medal by renaming this Kericho Green Stadium after him. Tuke mag adhula lig maduong' pacho ka duogo odiochieng' makiny bang' ka oyueyo ne tugo mar osiepe kind tim mar Harambee Stars gi Russia. Klab mar Moroni Youth mane omi kum gi riwruok matayo tuke adhula pacho ka nikech kelo tule alap ma Moroni ka gitugo gi klab mar KCB biro bedo wendo klab mar Kariobangi Sharks chieng' Jumapili alap ma Kasarani Stadium. Polis ma itayo gi Lugha Rusik biro rakore gi klab mar Sofapaka odiochieng' makiny e alap ma Machakos Karoraka Grounds biro bago tugo e kind klab mar FC Talanta gi Posta Rangers. Tugo maduong' chieng' Jumapili biro bedo e kind klab mar Tusker gi Gor Mahia e alap ma Kasarani. Tielo mar nus finals mag tuke rugby motisini Floodlit Rugby Tournament biro bagi odiochieng' makiny alap ma RFUA Grounds buore Nairobi. KCB RFC biro rakore gi tim mar Menengai Oilers odiochieng' makiny ka tim no mitayo gi kocha Curtis Olago nong'ado tiko mar nus finals bang' loyo tim mar Kenya Harlequins points 45-0. Tugo ne kind jobengi ma KCB gi Menengai Oilers biro chakore saa 11 midhiambo ka jaloch e kind timbe ariyogo biro rakore gi jaloch e kind tim mar Nonscripts gi Blackbird ma bende biro rakore e nus finals machielo. Tielo mar nus finals mag tuke rugby pinje duto chakore ayanga otieno ma kawuono ka tim mar Argentina rakore gi tim mar New Zealand. E tugo machielo mar nus finals mibago odiochieng' makiny tim mar Ingereza biro rakore gi Afrika ma Milambo ma gin joloch mokalo. Tim mar Afrika ma Milambo noloyo Joburg tuke gi France points 29-28 e quarter finals ka Ingereza noloyo tim mar Fiji points 30-24. Joloch e kind tuke mag nus finals biro rakore e finals biro bagi tarik 28 dweni e alap ma Stade de France. Mano bende makelo wegi ko mar weche manyien mag Oimore neno ka Georgia Duda wacho ni neno wa makare ka entiere ya wendo Simf ma Oguda Sankara ka Yesu kani Makalda Nyatike Migori County an erona en Yesu Kristo wuod Nyasaye angima nikech en waneni gi Walter Nyadwa wuod Asembo gi Triza Nyara Karungu. Jena Tieno bende wacho ni neno wa maler kanyo ka entiere nyaka choneno wa kachiel koda min mare erokamano ka Benado Tieno wacho ni Ramogi omiyowa weche maber ageno ni chenro mar thieth biro dhi mana kaka jatend piny ochane. Erokamano Niko Kelo wacho ni ageno ni singogo duto ibiro time yo makare kendo ute thieth duto ong'eyo chenro ma jatend piny oyangono. Nyako Ramogi mane makelo giko mar weche manyien dakika 51 tok saa 3 walore kanyo ka bende
jogo duto mano miyo chenro ni ochopo kare kamotingo ja kamera mara, kamotingo director mara Lindsay, producer Jael, duto oduoko nu erokamano. Kamano ma en chiro mar Ramogi Night, nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Elizabeth Otieno. Na otherwise nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu.